Machiegni kendo kagisani wantiere e chenro mar Minewacho. Ruth Odinga oken wendo e paw siasa ma pachoka. Osebedo e pawno kuom higni bora kano mako lemo mar jalup gavana ma Kisumu e kinde mane Jack Ranguma notelo e kaunti no. Sani en jaod bura ma kaunti ma Kisumu katok marwa kawuono kode wang'iyo chenro mag dongruok motimo e kaunti no mano kokalo e apise mar Women Representative. Machiegni kendo ibed kodwa oyimore Ruth idhinade. Adi maber. Ndalo mang'eny kabisa. Ang'eyo. Asebedo ka inena mang'eny wachni abedo ka pod atiyo gi kama tindo but adwokero kamano and more nika wuoda dwa twak kod ji amoso ji duto marango na ginene radio Ramogi nosawre uru. Ero kamana ahinya nikech aneno ka jopiny wacho ni olalnwa ok wanene weche osebedo nade to kapok inyisowa kumisebedo gi gik misebedo kitimo. Agombo mana ni imede duondi matin nitiere wach mabendo osebed ka dhi nyime kaka ne in jalup gavana machon. Waseneno gima osebedo ka timore Siaya. Medane duondi nyiso ni to gini itieke nade nikech wang'eno ok en gima dhi rumo gi sani. En gima ywaruok mabende pod biro bedo. Adwa ni mondo awachi ni bedo jalup ma gavana nyaka nene pok nobedo tich mayot. Wan kaka wan joma ne wan jalup gavana nwachako kata mana dongruok manoluongo ni riwruok mar joma luwo governors. Gimomiyo nwachako mano ni wach waneno ka ne ka wabedo gi governors to ne bedo ga pek moro. To nwadwa ni mondo tim maber gi governors wa. Koro wachako gimiluongo ni riwruok mar governors. Mondo deputy governors mondo gibed gi duol maginyalo losogo to kendo maginyalo winjrego gi governors. To naneno kamano nokonyo kabisa mane koro miyo ji mang'eny ne nyalo tiyo gi governors ka nyalo. But kata kamano tich mabedo jalup ma governor ok en tich mayot. To nyaka bende en tich moro amora ka mineno. Kata ibed ni jalup MD, kata ibed ni jalup mar ng'ata ng'ata nyaka ing'e ni in min jalup. Ng'ama gavana nitie to en men gavana to in miluwe kendo in manyaka ikonye tich manuriworue. Niwach gavana ne yieri mondo ikonye tich. Tich mabedo jalup gavana ok en tich ma in iwuon iwacho ni nwach na wuok kama. Samoro ne nyalo betie ni niwuok kamoro kata koro anto nabiro nwach nan ja siasa ta bende nokona nondariwra kaka party nokona. But ng'enyne kata matimore kako mineno kata masiacha ne gavana wuon ema noyiero jalupne to ne ok bende giwinjore maka nitiere kama nok ginyal winjore to en gima koro wuoge pap oko ne gidhi to gibedo piny to giwacho ni kama maneno kama gavana kama mihinya kama inyora kare jopiny to makoro wuok makoro dog hinyo jo Siaya madwaro dongruok ma gineno katimore e wi pinje moko mag luoni en koro gima bedo marach. Mane madawach ni dahero situation kaka mosebedo jalup gavana madibede winjruok. To ka onge winjruok to chando kendo nyalo kelo kosa ma ok winjre godo to ok ber ne jopiny maduogo hinyore. Ka leche ariyo gore to jopiny mahinyore. Mana diere erokamana ahinya. Koro wadonjane koro e tiji e kaunti ma Kisumu. Mana kaka inyalo lero ne jopiny e kindegi nyalo bedo ng'eni ng'ato wacho ni nitiere gimi wacho ga ni tiyo talinga linga. Inyiswa ni nyaka sani nitiere lek mane nitiere godo ne jo kaunti ma Kisumu e kokale apisi mar Women Representative. Ne gin mage tang'o gin mabende timo nyaka sani. Ling no ka understand gimi wacho na ling no wacho majo ma wacho ni gitiyo no nego beni awuok oko na chunge kom moro koso aling nango no awuon kang'eyo to kiwuotho sani midhi kata mana idhi Seme idhi Nyakach idhi Kisumu Central idhi kamara mora ananeno katiyo ni wach pok manomiya mar women rep ni nokona ni mondo abedi gi jomine gi yudhe gi joma Nyasaye nomiyo rem mang'ol ni mondo akonygi. Tasewuotho katimo mano kanyocha kadonjo to nakwongo nyaka tim gimiluongo ni public participation. Aseluoro kawuotho kapenjogi gik mane gitimo, kama ne giremie, kama ne gineno ka ok otimore to gima idwa nwatim.
to ewi mano asewuotho e kaunti mzima ma aloso gi mine, aseloso gi yudhe, aseloso gi jomong'olgo ma wawinjore ni gik mane gidwaro ni kata ka ne en mar pogo wach pesa to ne gineno kaka ne gitimo wach margi mar nyoluoro kata mane margi miluongo ni table banking ne gitimo yo mane ok ne kare. Masani nasekedo tim mara maseluoro godo kaunti mzima kwa puonjo joma wadwa ni mondo ami pesa ma ginyalo konyore gogo mondo atim kaka ginyalo tiyo gi pesa go. Aseluoro ka loso gi joma ne timo kata pur ma winjo ni wachana wuon aneno ka pur e gima nyalo konya mondo akony godo jopiny niwach kaka aneno ka piny mane dhi sani ka ok waketo lwetwa e weche mag pur gi konyo jopiny ok wanyal. Ma winjore mantiere kata grube manyo timo kata mana weche mag pur to gitim maber. Andiko nyaka agronomist officer wawuotho sani wakonyo mantiere kata moko mosechenjo gima ne gitimo gi gik mane gidwaro. Kata ka kuom mine asebedo ka wuotho mwang'eyo kaka sani nyalo wacho ni kata mine manyo dwano tim kata weche mag gwen ang'iso ni kaka kikudwa timo nang'o ni mama watimo kata mana pidho gwen ma tokogi ma to wamiyo nyithindo ma ginyuolo ne jowetewa to nwayudo ni kwatime gi sitima miluongo ni incubator gi sitima to mano bedo mapek. Wadwaro gimiluongo ni sitima incubator mitimo gimiluongo ni solar ma kata sani mine nitie madhi miyo ma solar incubators. Asebedo ka wuotho ka warango to ewi grubegi ang'ono mwanyalo konyogigo mondo gima nitie gikonyego. Nitiere kata jowetena manyo osebiro adier ogero nyaka chichni go ling' ok ti. Ok anyalo dogo aduog makone jopiny nadwa timo chichni nakoni ang'o mwanyalo timo chichni go. Adwa ni mondo akony mine mondo odonje chichni go oti gik ma nyalo konyo. Erokamano nitiere wach machielo. Pole nitiere wach machielo mana matini. Ni amomiyo nakora wacho ni ka botimo gigi karingo malo gi piny abede gi strategic plan moro manyalo konyo godo yochanga mosebede telo maduong' mar lemo mar governor kaka jalup governor mondo wabed gi moro manyalo konyo godo mondo wariw wiji te mondo wanyal neno kaka wanyalo konyo Kisumu County gi gik ma nitiere manyalo konyo go mine gi yudhe. Koro an awuon mane ng'wech manyachako yocho kanya donje kom tachako mana gi wao ni mondo inena up and down achako ni mondo akwonga rangi to ang'o kaka nyalo tiyo mondo akony kom mana donjeni. Erokamano achiel kuom weche mag konyogo en gima bende ni wacho ni ing'iyo dongruok mar mine kokalo chenro ero mar medo ndhadhu kata value addition. Akiani wach mar medo ndhadhu ne itime e gik mage en weche mag pur kende koso mage kendo. Ikeni wach mar value addition ni en gima duong' kabisa ne mine mang'eny. Ni wach gima timore sani kata mana weche mag pur midwa ni mondo ginego an pur ne gima duong' madwaro. But a value addition ka mine nitie kata seme manokona ni gipuro njugu mang'eny. To njugu ni onego beni kwa gole to njugu ni dhi miye jomoko madwa dhi kete value addition mare kata mana yo malo Central Kenya kata kamoro amora. Yo ma wanyalo konyogo mine gi mondo gini gireg njugu ni gilos mo mar njugu giluongo ni groundnut oil matinde midwa ni mondo tigo. Sani ng'e ni piny wacho ni groundnut oil obed sunflower oil obed mafuta mawuok e gigi te emonego bedi watiyo godo makonyo del malo kwatiyo gi mafuta molos kata gi ringre mag dhiang'. Koro mine giki wanyalo konyo gi dadi mondo gitim value addition manyiso ni wanyalo kata chako factory moro kata watigi kar kirdi manitiere mondo wakonygi mondo gikel groundnut mondo timie value addition mondo koro value addition olose mondo bed peanut butter olose mondo bed kata gima chalo ka mo mondo gikonyre godo mondo one ka koro gima ne gipuro cha ginyalo yudo dongruok maber e iye. Kata ka koro gine mok gitime to waduogo yudo group moro kendo manyalo nyiewo kuomgi mondo gidhi gitim mano mondo giloke mondo bed gi value addition. To en ok mana mano kende gin gik mang'eny. Anyalo puonjo ni kata ber mana kuom pien ma kor sani waneno ka joluo pien magolo mar dhiang' to pien nero wan kosegole to gima kosemiye to wamiyo uso jomoko madhi tere mondo dhi otere tanari moko mani oko to wanyalo mondo walos kode gik moko mondo bende walos kode leather manitie ka. To nitie joma bende timo mago ka ema ni recognition moko wamiyogi. Ere kaka wanyalo konyogi mondo gik moko ma giloso gi te okel value
moro e pinywa ka. Erokamano. To dahero ni keni miya chance to da onachi irwaka gino kapok apimo ni gimo miya neno ni Kisumu County ka ene suma. Ma suma wa. Erokamano ahinya. Ingeni sawa betin wan mana gi dakika moko madiro mapar kod abich taneno ka sano bende dhi ahinya. Antiere koda penjo moro ma kuom janeno mar iluongo ni Tom Odero. Openjo ni intiere gi plans mage ne rowere mantiere county ma Kisumu mana kokalo ngaf. Kiwacho ni e kinde machien mane jalup governor ne ntiere chenro mar tero rowere e digital program ma bende notergi e tiegruok free of charge. Mendie ing'iyo mar chiere koso ichano nang'o? Kada sama lose kodini joma rowere nitie mana setero 50 mane ayudo program moro ma GIZ moriwre gi joma jiwo ni NITA ma tero godo rowere kuno masani rowere nitiere masomo. Gima na omora ni kana tero kata rowere go kana luongo gi mondo los kodgi na yudo ka rowere moloyo manyiri ne okona ni gin gidwa timo programs mag digital mana kendgi ni mar marketing gi mar ginene mar business agri business to ka gidwa dhi e gik moko kaka carpentry gi gik ma neno ni technical mane nyalo kata konyo gi joma nyiri moloyo kuidango kuoni minyalo kete gine. Adwa wacho ni an kaka sanieri nyocha nadhi kamiluongo ni Soin Dam makwa gina dwa mondo gindikna nyithindo ne gikona ni ginyalo kawo na 80 people mane onego tie e technical subjects to na yudo ni 80 no tama yudo e Kisumu County na yudo mana around 30 to ne gin ma joma dongo joma rowere mana wanyalo ndiko no kanyal yudo ni wach ok gisomo gigi gise these colleges kata moko dhi motimo plumbing dhi motimo gik midwarogo but rachne ni ok giyudo gimiluongo ni government trade test kucho to gidhiye to giyudo manero kono chuno na wacho ni nyaka koro tergi e government trade test masani an gi rowere moloyo 100 magolo jua kali tagolo kamara mara to colleges mane gidhiye atero gi mondo gin be gidhi gitim exam mar government trade test mondo ka gibed able mondo ginyalo tiye tije mag sirikal makoro wuok matimoregi. Mar ariyo nyiri kana loso godo mang'eny gi mane dwa dhi agriculture kaka nasepenjo negi kaka ginyalo yudo tije ei tije machuo yudogi ni wach joma nyiri mang' giyudo ka dhi bedo carpenter tin matimo plumbing manyalo donjo to plumbing ka tin mayudo matimo electrical engineering ka tin koro koni nigi yie na mondo manyalo yie minego nolokore mang'eny gi nodoko dhi koro timo subjects ma technical mana gombo ni gitim mondo aketgi e tije ka mar joma chuo gi eki bende nakonigi ni uru bedo ni uparo ni ka ng'wa bedo ka natimo degree moro kata ka degree go to in osiepe ng'eyo ni kata colleges gi wan kodhi joma nagi to ter nyithindwa e subjects mwadwaro to ng'ene ni wach kata mana joma jotelo kata wan joma nitie ok wanyis nyithindwa subjects ma mondo gidhi gitim manyalo konyo nyathi kata ka ne university kowuok to yud tich ma relevant sani nitie subject moko ma kata kitero nyathi sani to kata ka otieko degree to ng'e manyalo timo koro an aneno ni konyalo loko pachwa mondo wakony kaka wanyalo tero nyithindwa mondo som gik manyalo konyo nyithindo mondo obi oyud tich to wate nyathino chomo ne tieko degree to gima ni kone nyathino ni clinical ni kene wacho ni tim medical ok wacho ni medical psychology to kata no sitande wangi ekipoko keto na tich mar psychology mar nyithi ji wacho kata ko wacho psychology to emane ko wacho no janeko ko ko dwa dhi kana mana the psychological department bende ositende wangi me poko keto those gini wana department mubedo mabeyo ma jo wanyalo dhi ko itero nyathi gima inyalo yudo nyathi nyalo yudo godo tich. Erokamano ahinya. So miyo mano en one of the things matimo atimo career training nyaka kata mana ka universities gi mondo los gi parents gi ji mondo wang'is nyithindo tim gik moko manyalo konyo gi leo. Erokamano ahinya Ruth. Sawa benda neno karumo to agombo mondo iduok penjo otime madake 15 adwa ni mondo iduok wach mar joma mine ma bende tie nam kaluwore koda wach mar blue economy waseng'iyo kaka gisebedo ka githagre kaluwore koda tho mag rech ma bende oketho negi ohandgi ahinya. Sama ilero wae wach mar blue economy no ero bende nyalo miyo wach ni mogik e dakika 2.
Ana wuon kane an deputy governor na sponsor nyaka mine mantiere e nam ni wach naneno ka gima niluongo ni sex for fish. Iluongo ng'eyo akendi ko sex for fish gi dholuo tawache nangono to hapa ni inyalo konya kanyo e wach ma sex for fish mano kelo ni mine mang'eny kane dhi e nam to ni chuno ni nyaka koro ne gichiwre eka mondo migi rech ma mondo giusi. To gino ne kelo tuoche mang'eny to gino ne kelo mine koro nok nyal tiyo. Koro kana partner gi jomoko na biro mane waloso ne gima niluongo ni wamiyo gi bodegi ma wan gi mine ma wan godo Ugenya Beach gine manitiere gi bode masani gin godo nam ma gitimo godo lupo. Ana wuon na neno kata sani mine go pod atemo konyogi e wach mar konyogi e bodegi mane gin gogo to mondo wane kaka wanyalo medo gi bode moko mondo giendelea go gi tijnero. At the moment masani to gima natimo nigi mine go nitie wayudo ni giluongo ni refrigerators mondo gibi bedo gi tii godo e nam. Koro gima na wacho ni kende ni an gi programs ma konyo mine manie dho nam kata mana kana wantiere kata mana parliament na yudo ka igolo pesa mar konyo rango gimomiyo rech mane dho nam sani e nam lolwe kae. Ing'eni nam nyoka liek bitene ne iluongo nam lolwe. Nam lolwe kae ri gimomiyo rech osebedo ka tho. Manyo miyo ji manyo timo ohala mar rech mang'eny oyudo asara. To na neno ni ne gigolo kata mana pesa no e budget, ana bete budget committee na dagi ma wacho ni pesa no mondo duoki mondo warang gik matut mamiyo nam kaeri jowa man jo rech kieki chandore e weche mag wach nam gi mondo okol gik manego rech gima miyo jomoko nitie makata sani mako rech matindo monego beni fulu monego beni malokore rech makoro wakawo giki. Koro ana wuon atimo mago gi jo nam arito wach mar joma mine mapuro alode wuok nyaka chakre ei Kano kae to dhi Nairobi nengo mayot to kucha jogo dhi uso mang'eny. Ana wuok Nyahera avocado ma wagolo lit na kano ka avocado nyalo bedo ni golo gunia $1,500 to avocado ni uso ni ji ma tek Nairobi ni wacho kwa keto system malong'o e piny waka to wacho ni jowa puro tema ne okarang ni to puro ni wakonyo gi mondo gipur maber nadi to kwakony gi mondo giket gigi ma ginyalo loko godo value addition ma gilose go ka to bende kwarangi nto ere kaka ng'ato nyalo puro gini maber makony mondo ng'ani oyud kaka ikonye. Ng'ato yie pur onge jaluo mi ng'ato wacho ga ni jaluo ng'ato ma lazy ni jaluo pur jaluo puro kendo wanawegi wanyalo loso chiemo minyalo cham e Nyanza ka mokwa kwa kamora mora. Ero kama na inyanyisa ni sawa oserumo wariure mondo wa make sure ni wakonyo counties wagi magi mora mwadwaro olosore ka to wan mauso oko. Ero kama na inya ang'eni igora mogi kitado na ng'isi ni kata rabuon mwan godo e kae wakolo to rabuon di Kericho jo Kericho lose tikele airport ma Kisumu titere Nairobi tato di London. Ero kama na inya ruthi ni sawa oserumo airport ma international. Inyisa ni sawa oserumo atimo mos ni nena sama tin kabisa dakika 15 pod wabo medo loso chendo mamoko mondi duogi imed lero ne jopiny gik ma intiere godo. Ero kama na inya matudri kodwa kawuone mine wacho aluongo jo koda ero kama no kanyalo mana go riti ka wacho ni work teach ale one of the dakachiele e Kenya kama no timo gimiluongo ni strategic plan for women office office aluongo uduto e budho man godo e Tom Mboya Labour College wuok tich kadhi chiwre mine moromo $27,000,000 but adhi mondo bende e iye kanyo aket mondo apim ne ji gik manyalo timo e strategic plan mara. Ero kamana hinya Ero kamano. Ero kamana inya ero kamano maduong' mano kanyero jod bura ma county ma Kisumu Ruth Odinga ma bendo atwak godo sa bendo ng'adowa obo manyo odiechieng' machielo mondo wamed go mbaka mathoth odie yweyo machoka pod waduogo koda weche mathoth kik idhi mabor.